Penj laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng wago embaka. Wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Kisumu kendo wendo wa daktari wantiere studio ka. Okadhi ketho kinde kata matin. Amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Go erokamano kuom luonga kendo program mar penj laktar. Ginyinga an iluonga ni Dr. Mamondai. An wuod Siaya County dala mar Sakwa Kapiyo. Tij lony an daktari kendo an daktari mabero kata miluongo ni General Surgeon e boma ma Kisumu kendo apuonjo University mar Uzima e boma ma Kisumu. Erokamano. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar modiechieng' ma kawuono kendo ang'e ni dich kata kamano ni biro mondo mwabed kod chendo ni ok wakawe yoro ye mwa appreciate. Daktari adwani mondo mwagoe mbaka kotenore kod wach mar inguinal hernia. Jomoko bende luonge ni inguinal hernia. Kata kamano daher mondo mwachaka neni to hernia en ang'o kapok wadhi piny wang'e inguinal hernia? Hernia mano e gi dho wagunda en thuolo ma nyimbich mantie e iye, obed nyimbich madongo kata nyimbich matindo ma yudo thuolo e fuond mar dhano ma ok onego bed makare. Koro ma inguinal hernia en sama koro nyimbich madongo kata nyimbich matindo oyudo thuolo e chiek mar ng'ama dichuo kata ng'ama dhako, obed nyathi kata obed ng'ama duong', ema koro waluongo ni inguinal hernia. Ma enena hernia mana koro kumobede ema koro dhi loko nyinge kapo ni owuok kamachielo to nobedo hernia machielo to nikech owuok e chiek ema koro waluongo ni inguinal hernia. Onyalo bedo kuom ng'ama miyo, onyalo bedo kuom ng'ama wuoro, onyalo bedo kuom nyithindo kata kuom jodongo. Ong'eny marom nade Dr. Mam? Kinde masani sama wane e clinic waneno jotuo ong'eny. Anyalo wacho ni ka clinic ma nyithindo maneno jobero kata surgeons achiel kuom adek kuom nyithindo mabiro nigi tuo mar kata nigi condition mar inguinal hernia. Kuom joma chuo waneno gi joma rowere matiyo tije matek kaka mayua mkokoteni kata mantie mjengo, waneno gi joma bende koro ikioso gwaro man gi tuo mar prostate momedore kata benign prostate hypertrophy. Koro mago e kuonde mwaneno tuo mar inguinal hernia. Kuom mine bende wanyalo neno mine ma yach, moko wasoneno mine ma yach niwach koro ntie pek ma koro gin go sama giting'o nyathi. Mano be nyalo timre ma bed gi hernia e chiegi. Ma kotenore kod kaka ipimo ni nenore ni pressure kata pek mar tich ma ng'ato tiyo nyalo keto ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod inguinal hernia. Awinjo kimulo kacha jogo matiyo tije mapek kaka samoro ywa mkokoteni gi msike mang'eny, in ng'ama miyo mapek tende ni pressure kata pek moro omedore e ika wacho ni jogo matiyo tije kaka mag mjengo. To kuom nyithindo to thothne ang'o mathoro kele kuom nyithindo? Kuom nyithindo sama nyathi nyuolo kindego mana nyathi mawuoyi ahinya tiyudo ni kuma duong' nitie kata kuma sama duong' ridore niwach duong' ridore koa ich kadhi nyaka kuma entie tiyudo ni nitie nafas moweyo to nitie gima waluongo ni sak ma wawuothogo. Sama tamoro ni sak ni dinore, onego bed ni odinore ka nyathi osechopo kata dweche 6 kadhi higa 1. Yudo kuom nyithindo moko sak ni ok timang'o, ok dinore. Koro hernia no yudo thuolo mar kalo. Kaka wanyalo neno e picha kae, ineno ni nyimbich matindo kuma picha machiegni kodino, nyimbich matindo nego bed ni ogeng'ore, ok chop kuma duong' mar ng'ato nitie. To inyalo yudo ni ka nitie nafas ma pod nitie miluongo ni hernia, to nyalo chopo nyaka e duong' kata kuma waluongo ni scrotum. Samoro konyal chopo e scrotum kaka mara mantie machiegni, picha mantie machiegni kodani, lakini ibro neno kuot kore chiek. Koro kuom nyithindo, ng'eny gi gin nyithindo ma samoro nyuol kapok ndalo gi ochopo kata waluongo ni premature children. Samoro nyalo bedo gi nyithindo moko ma samoro beda gi hernia to pok watimang'o, pok wayudo lony momiyo nyathi moro nyalo bedo go gi nyathi moro ok nyal bedo go. Seche mane wachako kae ni pimonwa kacha ni samoro jogo matiyo tije matek, nyithindo tipimonwa maler mokalo ni samoro kamonego bed ni dinore e nyimbich kanyo ok odinore. Koro ang' nochiw thuolo mondo nyimbich otimre nade oridre piny. Onyalo chopo e duong' ne scrotum kata ok onyal chopo kaka waneno malo kocha, ma bende ibro nyisowa gimomiyo samoro nyalo timore kama
to thothne nyithindo ma iwacho ni onyuola kandalo gi poko chopo. Ma nyiso ni fuoni nene poko gerore maber, ma nyiso ni chandruok nitiere kuom nyathini to kopogore kod inguinal hernia. Chandruoge mage makendo nyithindo gi nyalo bedo godo. Onyalo bedo gi hernia kama chielo koso. Nyithindo gi ng'eny samoro nyalo bedo gi hernia mar inguinal. Asto ginyalo bedo nyaka gi hernia mar pend. Yudo nyathi bende ni gi hernia ei pende kanyo niwach mane kuma nafas mar chiemo madhi koa e min sama NH bedo koro nyithindo mang'eny ma premature wayudo gi hernia mar inguinal to wayudo gi hernia mar umbilical. To kawuono to kwawacho mar inguinal mane wayudo gi nyithindo ma premature mang'eny. Moko bende timre atima kuom nyithindo moko ma bende onyuol e seche makare lakini koro pok wafwenyo gimomiyo nyathini nyalo bedo gi hernia to moro otimango ok bedgo. Wadok kuom jomadongo nikech wadwa ni mondo mi wang'e kendo wawinj gini malach makang'o chopo seche mwang'e complications kata kapo nono ni ok othiedh ng'ato gi hernia ni to en ang'o manyalo time. Jogo matiyo tije mopogore opogore kaka tije mapek mag mojengo samoro ting'o gik mapek kod weche makamano miyo mantiere kod ich wamula ne gima timore dende momiyo ang' nyimbich yudo thuolo makal nyaka scrotum kata magi gimalo kamoro kanyo. Rokamano Ruth, gima timore ni sama ntie pek kata sama ntie pressure e bundich. Gino ma geng'o nyimbich matindo kata gimi waluonge ni peritoneum. Ibro yudo ka koro fuondegi kata muscles mantie abdomen kata chako bedo mayom kata chako bedo weak, gibedo mayomo. Kaka iso bedo mayom to koro thuolo nwang'ore kata thuolo yudore asto koro katimango hernia koro bedo. Gima nyaka wach ni kuom jomachuo gimomiyo ng'eny kuom jomachuo niwach nitie nafas mawuok e duong' mar jomachuo miluongo ni hernia orifice kata kuma nafas mane Nyasaye ochweyo kuma koro spermatic cord gi gik moko kale. Koro ibro yudo ka pressure medore kanyo to thuolo no kata nafas no koro medore. To ka nafas cho medre koro miyo thuolo mar nyombich matindo kata nyidhi mbich madongo timango donjo kanya to koro lokre obedo hernia. Koro emomiyo mano matimore. Kuom joma miyo niwach ng'enyne obedo kuom joma yach pek mar nyathi. Wach ni miyo nigi nyathi ma kata kila dek. Ka pek no ntie e chiek koro nafas bende ntie. Kata mar mine kata ka nafas matin lakini pek cha koro medo nafas no bedo maduong'. Alafu koro nyimbich matindo yudo thuolo marango mar pusruok mondo bed hernia. Ma nyimbich matindo gi gina gik moikore ma koyudo nafas matin to kanyo wuok oridore arida. Ka oyudo nafas mopusorego to oridore niwach ok en gima okudore kamoro, en gima koro wuotho kata gima luongo ni mobile, en gima osiko wuotho e bondich. Emomiyo koro chiemo nego bed niwach kapare ka den gimoro ridore ma koro ok sudi ni dwa bedo ni koro chiemo ok ridre maber. Gima wacho kanya kwa Ramogi Ajwang' en inguinal hernia, en nyimbich koyudo thuolo moridore nyaka e chiek. E chiek wabro keto picha mar dhano kano mondo mi ine ni chiek en kama nade. Maka ponono ni neno ka nyimbich ridore kanyo tibro ng'eyo ni mano en inguinal hernia ma Dr. Omamo wuoye odiechieng' ma kawuono. Koro kinyalo ng'iyo mae ibro yudo ni chiek mar dhano ntie kapok ichopo e tielo to gi kuma ich ntie e diere kanyo. To kinyalo neno kako ndike ni hernia picha mantie machiegni koda ni nyalo neno ni pien nigi oko, nyimbich matindo nigi iye, alafu ntie nafas ma kuma koro ogeng'o go ka ibro yudo ni kanye ma koro ntie nafas ma koro golo to bedo ni ntie hernia. Koro mano ntie space kata nafas alafu koro kowuok oko to koro hernia bedo. Gima kendo nyaka wach ni ntie hernia ni bende medre kuom jogo ma fuolo ahinya, jogo man gi tuoche kaka mag asthma, jogo ma tiyo kata tije mag ting'o chuma kata gym, alafu jogo ma kendo nigi bor mang'eny kata joma luongo ni obese kata overweight. Mano bende ginyalo bedo gi tuo mar hernia. Wang'eyo kacha jogo matiere koda honda, wang'eyo kacha jogo matiyo tije matek, nyithindo monyuol kandalo gi podi, mine mapek, magi major cause mar hernia ni en ang'o? Magi duto te. Hernia mar inguinal ng'enyne waneno kuom nyithindo matindo kaka naso ng'isi ni moko inyuolo premature, moko bende wayudo gi kuom rowerni mating'o tije mapek, to kendo wayudo gi kuom jogo man gi pressure mang'eny. Wachi ni kata jok man gi shida mar olo pi kaka
e kinde gi jodongo joma osokalo higni kata 70 ma ng'ato nigi shida mar olopi iyudo ka koro hernia bende timango medore ni wach sama odhi ochukore cha to koro na hernia yudo nafas mar kalo. Daktari daher mondo mipimna nikech waseneno kacha gima timore en nyombich moyudo thuolo to ridore nyaka chiek ng'ato onyalo timore ne ng'ato ng'ata kotenore kod gima omiyo onyalo timore kuom ng'ato. Hernia ni inguinal ni en serious machal nade? Pono no timore kako timore ni. En severe kata pek ne chal nade? Erokamano Ruth. Pek mar inguinal hernia ni ng'enyne waneno sama koro ng'ato biro ka osohinyre ahinya. Lakini ka ing'iyo kindegi iyudo ni kata ka idhi e hospital tiyudo ni ji mang'eny nigi inguinal hernia. To ng'enygi niwach en gima gineno jok moko sani koro ibro iyudo ni kata otemo duoke to odok. Jok moko koro wacho ni oyo ma nyalo bedo en chira odhi mondo sare. Jok moko nyalo wacho ni en mano kido mar dalawa. But ng'enyne ni sama gibiro ma ng'ato koro neno ni en serious to ng'enyne obiro ka en gi complications ma obro wacho ka wabo chako pimo kwa dhi mbele. Ma en chira madalawa, oire, osare, kata otemo duoko. Tiende ni ka ng'ato neno gimoro kukuti chieke ma en hernia ni, jiri thuolo ma ng'ato nyalo duoke godo kende? Onyalo ga dok kende, lakini kaka daktari, ipimo ne ji ni gibed ni githo duoko kende. Kendgi, niwach samoro nyalo temo duoke to moko, to komoko to nyalo chako kelo chandruok moko mang'eny kaka rem, ng'ok, ibro yudo ka koro inyalo kata yudo koro ka nyimbich nyalo chako bedo loko kido ma kendo timango ma kendo tho asto mano koro bro bedo gi complication maduong' moingo kuma nwantie. Kapok wadhi e yweyo nyakwara Mugajwanga, magi gin pichni mag inguinal hernia ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono. En chiek kuom ng'ama miyo kata kuom ng'ama dichuo ma okuot tiende ni nyimbich ema owuok kaeto kacha iwacho no kacha ni indirect inguinal hernia. Seche ma en indirect kamano tiende nang'o daktari? Koro joma chuo ng'enyne wan gi kidenya ariyo. Ntie indirect gi direct. Mae ng'enyne wayudo mana sama itimo bero eme sama waso yawe eka wanyalo neno pogruok mar indirect gi direct hernia. Kata sama watimo ultrasound scan. But ng'enyne waneno sama wabero ntie kaka e book ntie kaka opime ni indirect hernia chal kama, direct hernia chal kama. Lakini gi ng'enyne indirect hernia, indirect inguinal hernia ema ng'eny mothoro moingo direct hernia. Direct hernia watho yudo kuom joma mine gi jogo ma osoti kata joma chur kata joma wachni joma timo gima pek, joma nigi pressure. Indirect hernia ni ng'enyne gin jogo kata rowere ma kata nyithindo ma nonego bedni loso negi hernia chon to ok negi timango, ok no losgi. Koro pod hernia no yudo thuolo kaka no pimo kaka no chako cha. Yeno mondo mwakau yweyo en penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Omamo ema wantiere gode studio wang'yo inguinal hernia. En hernia kata nyimbich maridore to wuok nyaka chiek ng'ato. Gik mopogore opogore manyalo kele ng'eny mokalo kaka daktari opimonwa. Kidienye mar ariyo, seche ma itemo duoke kendi, itemo timang'o. Seche ma idhi mondo mi osar nigo, ang'o manyalo timore ka to ponono ni nene okang' mane monego beni ka kik idhi mabor, kik isude. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo.
ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba Luo benga kachil kora jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang ni kawada kocha Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Inguinal hernia. Ridruok mar ombich nyaka chiek. Otimore kuom nyithindo ma ok onyuol kandalogi, monyuol kandalogi pok oromo, ma bende waseng'iyo gigo manyalo timore konyuol nyathi kandalone podi. Inguinal hernia en achiel kuom gi. Ting'o msike mapeka, ahonda mang'eny, chukruok, mine mapeka, kod weche makamago nyalo kelo chandruok mar inguinal hernia. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wamulo kacha weche mag temo dwoko inguinal hernia kendi. Samoro bende ni wacho ni onyalo dok kende. Jomoko bende wacho ni nyalo temo mondo miyo sar. Nitie gimoro mokuot modwa ni mondo miyo sar, mondo miyo bi ogol. Rach timo gik makamagi nyalo bedango kata chandruok madhi luore kapono ni ng'ato timo manyalo bedo mane. Erokamano Ruth. Kaka no wacho jogo ma samoro temo duoko gi. Gimi nyalo timre ni samoro nyalo temo duoke. To moko. Niwach nafas mane waneno cha. Nafas cha oken nafas maduong'. Ibro yudo ni samoro koridore. Ibro yudo ka nafas mantie kata miluongo ni inguinal canal. Ibro yudo ka nafas no koro tin. To samo otin no to iteme to otudore mokalo kaka onego bed ni otudore. Ibro yudo ni nyombich koro ok yud remo. Ibro yudo ni koro ok oyud muya kata oxygen. To ka gima ok yud remo to ok yud oxygen, ochako tho. Magi nyalo kelo ne jatuo gima luongo ni bacteria infection kata sepsis. Nyalo kelo ne jatuo rem mang'eny kabisa. Nyalo miyo jatuo chako ng'ok niwach koro nyimbichi matindo osotudore iye kanyo koro chako ng'ok. Magi nyalo dhi ma koro nyimbich matindo gi medo matho. To ka gisotho to koro mano bedo infection ngimane te. To koro kata ka en bero manonego bed ni baro tiloso kaka wabro pimo. Koro en baro ma koro nyaka wagol nyimbich wate jatuo e thieth obede hospital kuom ndalo mathoth mohewo. Nitie jogo masaro to ing'eni samoro inyalo saro to ibro yudo ni nyimbich ni samoro ochiegni gi pien. To ido ka ng'ato ok sare maber to kong'ado to kalo kata matin mochope ang'o mochope nyimbich. To koro chako chope nyimbich to chako neno ka chilo mantie kata oko chako neno. Jatuo no kendo chako bedo gi shida moko. Mar adek wacho ni jogo ma samoro nyalo weyo ni gini samoro nena mar anyuolawa. Gisiko giweya onge gima gitimo. Ibro yudo ni chopo kanyo koro nafas monego bed ni netin miloso cha osiko bedo maduong'. Ma koro bero manonego bed ni watimo kan nitimo ni kapod itin koro itimo ni kiduong'. Koro
kendo ka ng'ato osebedo ng'ama duong' kibaro en gi complications mang'eny moingo ng'ama tin. Erokamano. Gin gik moko nego bedni watemo timo dala. Ni temo saro, ni gimoro kuot e chieki, itemo saro. Ma anyalo bedo inguinal hernia. Kisare, inyalo po kisaro pien michopo nyaka nyimbechi. Ma bende apani kanyo gada onego bedni chiko itgi maber. Wantiere ga kod tim moro ma bende wathoro wang'o gik moko gi pi maliet. Kwaneno gimoro kokuot to wathoro wang'o gi pi maliet. Mulna kama tin dok. Mano to poka paso winjo joma time to ok onyal konyo. Gima samoro ji dwa timo gi pi maliet ni sama gima ng'ato tiyo gi pi maliet to pi maliet duoko kata nyembech piny to oyudo pusruok kendo dok e iye. But mano ok thieth. Gimoro kendo asoneno ka ji thoro timo ni imuonyo chak kata chai miluongo ni inguinal tea. Inguinal tea no bende ok timango ok konyo niwach ka nafas no pod nitie, nafas no chai ok nyal timango, ok nyal duoko. Koro mae nafas mar nyiso jowa oganda wani ka gin tie gi nyathi ibed gi in miyo man gi age tin gi shida ni wakwayo mondo idhi ne daktari to kata ka ok otim bero lakini ibro yudo nafas mar winjo wach maber mokalo kuom mopogre gi kaka jok moko nyalo pimo ni e dala kata gweng'. Ilero na maber mokalo. To seche mogomba kani bende temo ng'iyo kata temo winjo ranyisi ma ka ng'ato neno dende to nyalo chich ni tiere kod inguinal hernia kata kineno kuom nyathi nyalo chich ni tiere kod inguinal hernia kata ino wuona inyalo nene kuom wach tiwacho ni nyalo bedo ni ma en inguinal hernia. Kuom ranyisi chiek mokuot nyalo bedo ni nyimbicho pusore mowuok kanyo. Iwacho nwa kacha ni rem kamukuot ni bende nyalo bedo ranyisi ni ng'ato nitiere kod inguinal hernia. Awinjo kacha kimulo weche mag ng'ok ka achiel kod chuny masik ting'ore manyiso ni nyimbich moro sedhi mogajore koro chiemo dwani mondo mi oduog malo kinde duto te. Kopogore kod mago ranyisi mage bende maka ng'ato neno to nyalo chich ni nitiere kod inguinal hernia. Ranyisi moro ni ka samoro miyo luoko nyathi to neno ka duong' ma nyathi bedo maduong' asto samoro kendo bedo matin tie pogruok kinde ka kinde mano nyalo bedo ni nyathini either nigi inguinal hernia kata tuo moro longo ni hydrocele. Mar ariyo ka inyalo kingi kata jaduong' osiko fuolo to kofuolo to neno ka chieke kendo kuot mano nyalo wacho ni in gi tuo mar inguinal hernia. Mar adek ka ng'ama kendo dichuo sama ochukore olayo kata odhi okonyre oko maduong' to neno ka chieke bende medo kuot kata nitie kaka chieke koro winjo ka nitie gima pusore mano nyalo bedo ng'isi ni nyalo bedo gi inguinal hernia. Makineno magi duto te okang' mokwongo monego bed ni timo dhi ir laktar. Thothne seche ma ji osebiro iri kaka laktar Dr. Mamo wacho ni aneno ranyisi gi duto te. Diagnosis uthoro timo nang'o? En clinical history ugo kod jatuo mbaka ing'iyo ni to gini chal nade, osebedo kama kuom thuolo marom nade, kopogore kod mano tests kata pichni nitiere ma ugoyo koso? Erokamano. Mokwongo mimulo mar adier ni jatuo biro en mbaka mwagoyo kode. Wapenje ni ang'o mosebedo ka timore, opimonwa ni chieke osebedo ka kuot, osebedo samoro owinjo rem, samoro osebedo ka ng'ok. Mar ariyo bang' mano wabiro twacheke. To kwa cheke nitie test mwatimo wanyalo ng'iso jatuo mondo chung' malo ka en ng'ama dichuo wapimone mondo afuol asto watiyo nyaka gi lony mwango mar ng'iyo nafas mantie. Mar adek kwadwa ng'eyo koro ka nafas no rom nadi mondo wane ka sama wadhi bero wadhi timo nadi to watiyo gi ultrasound. Wago picha mar ultrasound. To ka jatuo obiro ka tuo ahinya to en jatuo kata samoro nosobare to wanyalo timo ne test mar CT scan. Lakini ng'enyne en mana wuoyo gi gimiluongo ni physical exam. Winjo kiwacho kacha ni kane en jatuo manosetimne bero. Kanosetimne bero nyalo bedo ni en bero moro amora koso mana bero mag hernia mowe inguinal ni. Ng'enyne en bero mar inguinal hernia manyalo biro ma kendo duoge. Lakini nitie jogo ma osetimne gi surgeries moko kata bero moko kaka jok manotimne gi surgeries mag golo prostate to nafas mar hernia no kendo oduogo yudore. Mano be nyalo timago, nyalo miyo ng'ato yudo inguinal hernia. Lakini ng'enyne to wayudo jogo ma otimne gi hernia chon to kendo hernia no duogo ema nigi shida mar recurrence mar inguinal hernia. Thuolo mar duogo. Manyiso ni ng'ato nyalo bedo kod inguinal hernia. Timne bero kata timne thieth. Kae to gini chak duogo kendo orika.
onyalo timre kamano kuom kidenyi mopogore. Mokwongo iyudo ni ng'ama osetimne bero ni iyudo koko weyo nochocho tiyo gi ndawa, otiyo gi kong'o, to bang' bero to poko weyo mago. To kong'o gi ndawa shida magikelo ni gimiyo koro chango mar dhano bedo matek. Koro ka chango ko bedo matek to koro thuolo mar hania mondo thieth bedo matek. Mar ariyo inyalo yudo ni nitie jogo ma dendgi dongo kata giluongo ni obesity. Niwach sama en gi bor, inono ka bor ok chang kaka ringo nyalo chango. Koro iyudo ni ka bor ok chang maber, kendo thuolo no chako timango bedo, to koro kilo bende ok dok piny, kilo medore. Mar adek wanyalo yudo ni magi jok ma samoro notimne gi bero, to wasiko wanyisogi ni ng'ato ka wik madhi 6 kata dwe achiel gi wige 2 ma ok oti tich moro matek, ok oting' gimoro amora, en obet abeta kowe kanyo chango. Tineno ka jowa moko thoro dhi dok e tich, niwach ng'ama dichuo nyaka chapni. Sama koro dok chapni cha to oyudo ka hania bende timango rika kata duogo. Chiek dhano wabedo ga kod chiek kacham kachiche daktari. Thuolo chal nade ni ng'ato nyalo bedo kod hania ni e chieke ne duto te, kose en konchiel komako konchiel to onge thuolo mar bedo kode komachielo bende mar chiek, nikech kaka dhano chwere nyalo bedo kacham kachiche. Erokamano Ruth. Ng'enyne waneno jotuo gi right inguinal hernia kata gimiluongo ni makor kachich. Lakini nitie jogo ma nyalo bedo gi kor kacham, nitie jogo ma nyalo bedo gi kor kachich gi kor kacham. Magi waneno ahinya jok ma tiyo tije mapek ma kendo timango machukore. Joma nigi chandruok mar olopi, mago samoro niwach chandruok cha koro tima bundich dichiel, ok otim kumoro achiel to weyo kumoro nono. Koro mano ema nyalo timre. Ma en gima nyalore ni ng'ato nyalo bedo kode achich acham. Kata kachich kende mabende mocho ni thoth ne ng'enyo. Kang'eyo gimomiyo ng'eny kachich, moro in kaka daktari nyalo ng'eyo. Nipimonwa kacha ni kapo nono ni ng'ato olengi gini ahinya, complications nyalo bedo. Complications thoro bedo gajruok mag nyimbich. Nipimonwa kacha ni kapo nono ni nyimbich ogajore, to nyimbiji no chako tho. Seche ma nyimbiji no chako tho, onyalo kelo kudni mang'eny del, bakteria mwadendo kacha ni sepsis. Daktari, kido mara nyimbich motho, othoro lokore seche molokore ni debede ni ang'o matimore kare. Ok ang'eyo gimomiyo miyowa pichani daktari. E pichani wang'eyo ni mantie machiegni kod ino mano hania ma ng'ato nyalo bedo go. Tineno ni kanyo nyimbich matindo, kineno neno rangi gi ochal rangi ma kwar, ya. To ibro neno ka en okwar kamano, to mano ngiso ni nitie remo yudo maber, to yudo muya kata luongo ni oxygen maber. To sama ng'ato budho, kata sama ng'ato budho gi shida mar hania, ma hania omoko, gima luongo ni obstructed kata strangulated hernia, ok oyudo thuolo mar dok. No samoro hania ni jadok en owuon, kata kaka no wacho ni ng'ato duoke, osotemo duoke to koro moko, onge kumodhiye. Koro ochako bedo kaka picha machiegni kodani, ochako loko kala, ochako bedo rabulu. Ochako bedo ni onge muya, onge oxygen, to onge remo, to onge chiemo. To koso bedo kamano to chako tho, molokre rateng'. Masama koro samine ne bero tiyudo ka nyimbich moko, nitie kunde moko ma rangi gi opogore, moro to lokre rateng', ting'eni mano koro sotho, mano bro tho ni koro watimango wagole mond koro wakony ngima mar jatuo. Kanyo bodhia ne bang'e mondo mi ogole, mondo mi okony ngima jatuo. Mano gin koro weche mag thieth. Mak mana ni ok ang'eyo ka ng'ato nyalo ng'eyo ni hania ne kata inguinal hernia ne osechako tho. Mano un ma kaka dakteche unyalo ng'eyo seche mugo picha kachiel kod bero, to kaka jatuo to thothne jatuo ok nyal ng'eyo. Koso nitiere ranyisi modhi winjo ka koro nyimbeji no osechako tho. Mokwongo, ranyisi mokwongo ni en rem mokalo kabisa. Nyocha iwinjo rem, lakini rem masani koro kalo kabisa. Mar ariyo, ing'ok. Nyocha ok ing'ogi, to lakini sani ing'ok, to koro ichako kuot, ichako winjo kendo rem. Koro rem ok en mana kuom kuma ne hania nitiecha. Koro rem nitie ang'o e bundi, e dendi te gi bundi. Mar adek, in gi del maliet, kata iluongo ni fever. Ma in gi fever ma ka nyocha dendi koro ok chwakre, ido ka dendi chwakre mokalo. Mar ang'wen, en tuo ma osebedo kokalo kuom kata ndalo 3. Niwach ng'enyne jogi wayudo ka koro
isobeda beda gi kuot ni kuom ndalo ma okalo kata mohewo adek niwach koro remo okal ka dhi nyimbich muya bende kaka oxygen be ok chope ango nyimbije matindo ma bonyalo nego ng'ato daktari seche ma koro en gi rem to icho kuota kute bende ng'eny e del onyalo nego ng'ato dala magi wasoneno ok gin jok mang'eny lakini iboda ido ka ng'ato koro biro ka koro sohewre ido ka koro tuo ma bakteria kata sepsis cha ema koro ng'eny e dende o kata wach haniani koro wareso ngimane haniani bende watimango wadwani olose koro mane ma wasoneno to okotho ng'eny niwach ng'eny ji ka osewinjo rem to giringo gibiro jowa tiyo ng'eyo ka gisewinjo rem to giringo gibiro osuptal mapa ni kama ni kako nego beno bedo kiwinjo rem ifuolo tineno ka chieki kuot kitingo msigo tineno ka chieki kuot intiere kod chandroge ma daktari opimogi mokwongo ring mondo mi ine laktar obrogo kodi mbaka kaka no wacho nocha obrogo ipichni moko kaka no wacho nocha tok go ipichni tok magiduto te thieth thoro chalo nade kikidhi mabor kikisode Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamwabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana e Ramogi TV. Kweth rowere gi jokend ratich oganda obago ng'anye chuny boma ma Nairobi kinde mane somo bajet ka giywak e wi tho mar Albert Ojwang e lwet obila. Mr. Speaker, the government remains committed to ensuring access to quality education for all children. In this regard, I assure the public and the 2025 examination candidate of our commitment to provide adequate funding for 2025 national examination. Migao mar somo emuido pok maduong' e budget mosom gi jatend migao John Mbadi. Oyango budget mar trilion 4.29. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. Gikone, Kenya yudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mar geng'o kahera kod chanjo mag polio.
Penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu inguinal hernia kuot mar chiek kanyimbich oridore moyudo thuolo mokalo nyaka chieki. Daktari wacho ni kineno gima kama thothne kikitem duoko kendi, kikitem baro, kikitem saro, kikitem timo gimoro amora nikech seche mitimo mati nyalo kelo chandruok moro mane ok onego bedi bete. Kidenyi ma wadonje ni daktari jatusi biro iri migo picha miwuoyo kode mineno mnima ato en inguinal hernia. Thothne ichako thieth gi kar kanye to thieth thoro chalo nade? Kamano Ruth. Jotuo kosobiro irwa kata kosobiro ira ng'enyne en wuoyo kode to wamiyo gi thuolo mar yiero ka ginyalo dhi e bero. Wangiso gi ni bero no manyalo tieko wach hernia no. Jomatindo mine moko samoro biro to penjo ni daktari to nyathina ni okwamiye ndalo moko mondo wane ka hernia ni bro timang'o bro rumo ni wacho ni thuolo mar nafas mano nego bedcha kuom nyithindo moko ibro yudo ka nafas no lorore. To gima wangiso jowani seche moko kata ndalo mathoth ibiro gi inguinal hernia to ng'enyne wabro wacho ni mondo wateri surgery kata wateri e bero. En bero ma itimo gi jomolony kata gi general surgeons, itimo gi hospital. En ma inyalo bedo hospital ka ng'eny to ndala 2 kata 3. Ntie pinje moko molony tinde itime kaka gimiluongo ni day case. Ibi donjo kinyi titimo ni bero to godhiambo idhi dala. To lakini ng'enyno wan podo wan gi jowa poko tim mar timo day case ni wan watime mondo ibiro tininde hospital watimo bero alafu bang' ndala 1 kata ndala 2 to waweyi dok dala. Adwani mondo mwadoge picha mar hernia mane waneno kacha ma wantiere kod ma poko loko kido kod moseloko kido. Kakitimo bero to thothne wachona kacha ni en yo ma inyalo tim ng'ato bete hospital kuom ndalo 2 kata ndalo 3 e pinje moselony ten day case idonjo gokinyi tiwo godhiambo. Wantiere kod hernia ka daktari Dr. Mamo idwani mondo mitim bero. Thothne seche mitimo bero itimang'o ne hernia ni? Igolo ing'ado pien del, idwoko nyimbichie, iywayo kama ne nafas nitiere ni itwang'o kositimo nang'o. Wuothe kodwa thothne kako timo bero mar inguinal hernia. Kamano. Bero mar inguinal hernia gima watimro ni wachako gi gimiluongo ni anesthesia kata wamiyo kikibed gi rem. Ng'enyne watimo waluongo ni spinal anesthesia. Ni en anesthesia michuoyo olongro alafu ido ka koro onge rem mintie e tielo. Alafu daktari koso luoko moyweyo maber to koro wabaro pien. Koso baro pien to wadhi twayudo kuma nafas chantie kata gimiluongo ni hernial space. To wabro yudo ka nyimbich nigi owuogi oko to ene gimiluongo ni sac. Chal ka gima ene mfuko. Koro mfuko ne wapogo gi fuonde moko mantie e bero. Wasotimo to mfuko no wagolo twatweyo kata wang'ade oko niwach mfuko ne man nyimbich mang'o yudo nafas mar kade. Wasogolo mano to kuom joma dongo kuom nyithindo kwasotimo mano kata kwasotimo gimiluongo ni herniatomy no sac wasogolo man bero no ruma koro waloro. Lakini kuom joma dongo ni wach nafas cha pod ntie wakao gimiluongo ni mesh. Mesh ni chala kiraka. Aparo ni ntie picha moro anyalo neno mar ntie tia kiraka chala kiraka ma ikao kiraka no tibao to ikete kanyo tiumogo. Ichalo gi mibao. To en mesh kata en ang'o masi iluongo ni synthetic. Ma bang' ndalo moko to lokre aloka to koro oloko kido ne to koro kanyo oloro nafas no kabisa. Alafu koro walora pien to jatuo miyo yath mar amuonya mar antibiotic bang' ndalo 2 to koro timang'o odhi out. Adwani mondo mi ichaki pimno bende ni thoth kosetim ne ng'ato bero kata surgery. Osemie yatha antibiotics mondo mi kik kute bed kanyo kata kik oyud infection odhi bet hospital kata odok bang' ndalo 2. Ere kaka ng'ato nego beni ritore to koseyudo bero kata kosetimne bero mar inguinal hernia? Kamano Ruth. Mokwongo gima wangiso jotuo mokwongo ni mon kik tich matek. Mano mokwongo. Mar 2 jogo ma tiyo gi ndawa kata gi kong'o wakwayo gi mon giwe ndawa
to giwe ang'o giwe kong'o mondo chango bed maber. Mar adek wang'isogi ni kuma watimo bero no kata gin miluongo ni institutional site girit maber, kik bed ni koro nitie kute madonje kata kik bed ni nitie chilo madonje niwach kodonjo gi kute koa oko nyalo dhi nyaka gi iye. Mar adek wang'isogi ni mondo gibed joma at least wuotho, kik obed ni ka otimne bero to beta kata ninda e ot. Mago nyalo kelo chandruok moko mopogre kata mohewo kata kaka bero no kel. Ko mage ng'enyne wawacho ni wang'is ji, lakini kaka nawacho ni pinje molony to magi tinde gin day case. En ng'at ma itimone bero kawuono to kiny en e tich. Okinya kata ng'eyo ni ng'ato nyocha odhi e bero niwach gitimo gimiluongo ni laparoscopic surgery kata keyhole surgery ma sani pod wakawo lony mar time mondo thurwa kae jowa bende ndalo mabiro oyud thuolo mar yudo thieth machal kamano. Weduoki chien matin daktari. Kaka ndawa gi kong'o tipimonwa kacha kendo kotende kod chenro mar penj laktar wayudo gani miyo cells mag del kata chango bedo matek nikech leche mag del bedo mayom kod weche makamago ting'o gik mapek nyalo miyo kamano barcha chak yiech kendo wachako bedo gi chandruok. Iwacho kacha ni ng'ato bende konego bed ni nindo kata yueyo mang'eny biro miyo obedo kod chandruoge mopogore kod hernia. Chandruoge mopogore kod hernia gi nyalo bedo mage. Jogo ma osetimne gi surgery, ing'eni surgery waluongo ni en gima chal ka trauma, en gima ok ni pango, niwach nitie gik mitiyogo, nitie yedhe manotiyogo. Mokwongo ng'ato nyalo bedo gi kuot mar tielo kata gima luongo ni DVT. DVT ni en kuot mar tielo niwach remo ogudore e tielo, niwach ok iwuothi koro remo ok ringi. Ka omedre ahinya ma koro remo mogudore ni ochopo nyaka e obo, to ng'ato nyalo bedo gi tuo mar pulmonary embolism. To mano en tuo ma nyalo kata miyo ng'ato koro wito ngimane nono. Nyalo bedo ni jatuo ibro yudo ka koro rem medre niwach koro ok owuoth maber, ok otim activity, koro ibro yudo ni koro rem siko bedo mang'eny. Onyalo bedo gi gimiluongo ni hematoma kata iluongo ni scrotal hematoma. Sama wabero cha ntiere mo mawuok matin to dhiga e duong' mar ng'ato. To ka okin ng'at mawuotho tibro yudo ni kare mono pod timang'o pod gudore kanyo. Koro wang'iso ji ni ng'enyne kisowuotho to fundegi ka koro nigi activity maber tibro yudo kare moringo koro gik ma complications mang'eny mag hernia go to koro onge go. Lakini ng'enyne en bero ma onge complications ma thoro mang'eny kabisa. Chien kacha ni mulo no kacha ni hernia ni nyalo rika kata nyalo duogo kendo kata kosetimne ng'ato bero. En ang'o ma ng'ato nego bed ni timo mondo mi kik gini duogi kata konyalo geng'o mondo mi kik ochako doge bero ponono ni osetimne bero mar inguinal hernia ni? Mok mana ni awach ni nitie jogo ma kata kosotimo gik moko gite pod bedo ga gi tuo mar recurrence mar hernia. Onyalo duogo. Mano ka ing'iyo kwan achiel kuom 100 ibro yudo ni gin kata 1% of the population mosotimne gi hernia gino duogo. Koro mano kata kwatemo reso ka dakteche samoro ok onyal reso. Lakini e thoth jowa to wang'isogi ni tich matek giwe, tiyo gi ndawa ahinya giwe, kigibed joma ni garaka mar doke tich, mar kata ni isiko idwa ni tije mang'eny niwach mago bro kelo pressure, to pressure gi pekno ok dwar rem niwach mano bro kelo no hernia kendo. To ne mine mantiere gi ich bende itemo iketie weche mang'eny manyalo miyo inyuol nyathi ka ndalo ne podi mondo mi wageng' hernia ni kuom nyithindo. Temate kidhi e clinic mondo mi cheki tai inyuol e seche mowinjore, kik inyuol nyathi mantiere kod inguinal hernia. Daktari aneno ka thuolo ma wang'wa mokalo ka adwa ni mondo mi koro imiyo oganda wa puonj makende puonj mogik kotende kod weche mag inguinal hernia. Erokamano Ruth. Ago erokamano kuom penj laktar niwach en chenro mar konyo jowa. E wach inguinal hernia gima nyalo wacho ne jowa ni iyud thuolo mondo ine daktari. Idhi e clinic, obed hospital mar serikal kata obed hospital mopogore, ne daktari mondo timang'o omi chenro kata omi lony monego bed ni itimo. Kik jowa kendo luor bero. Bero
en mana kaka muonyo antimalarial o chal kata kaka muonyo yath en mana thieth moro kaka mora kaka mokone go bedi mane manyalo nyiso jowa to bende nitiere moro ni clinic mar jogo ma samoro ose thiedh kata osetimne gi bero mag hania mondo mi team follow up ng'e ni kapono no nyalo biro ng'e kaka inyalo geng'e gi chon koso mano e gima onge ka osethiedhi ka pono no duogo ichako thieth kenda fresh. Gimotimo ni kwaso timo ga bero to waneni bang week achiel. Bang mano wabro neni bang dwe achiel. Bang mano koro wabro neni bang dweche auchiel alafu bang higa achiel. Mondo wang'e ni okibedo gi shida mora to kendo onge recurrence mar hania ma oso biro kata hania no koduogo. Koro ken ni wabera to awiti wateri e gweng. Oyo wang'isi mondo iduogi mondo wang'i kaka idhi to ken ng'ama nigi chandruok moro manyalo bedo gi hania e cheki mopogore mano be wabro ng'isi mondo kantie gimi onegi bedi ni timo mondo itim. Mantiere jomoko manyalo bedo kod thuolo mar bedo kod hania e cheke machielo. To nitiere gimi unyise mondo mi otim. Unyalo nyise mondo mi otim. Wach ni ka en jaduong' kata mane nyocha chukore to en gi chandruok mar chukruok. Wanyalo ketone yedhe mondo koro chukruok no dog piny. Ka gin jotuo mogo man gi tuo mar prostate to wanyalo timo negi bero mar prostate mondo koro wagol prostate no mondo chukruok mar mantie sama ng'ato olo picha koro chukruok no dok piny. Makabe to nego beni ng'ato wuotho tok juma achiel koseber dwe achiel higa achiel tenene ung'iyo kaka ng'ato progress ung'iyo kaka ng'ato medo chango mondo mikiko bed kod chandruok mar gini barore kendo kata infection kapono no dojo tiyudo inyalo yud kaka ithiedho. Daktari pono no ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye Kisumo ka? Erokamano Ruth. An kaka naso wacha puonjo University mar Uzima lakini akonyra gi jopiny e osiptal miluongo ni Ahava Hospital man kona maji Manyata maiboma ma Kisumo. Namba simu miyudo go en 071 815 adek ari adek. Anuoyo kendo 074 815 adek ari adek. Erokamano ahinya. Inguinal hernia ok en juok, ok en gir anyuola, en tuo manyalo biro kapo nono ni nyimbi ich matindo kata madongo oyudo thuolo mar kalo. Inyalo thiedhe, inyalo geng'e kata inyalo geng'e mondo kik ochak obed kendo. Ne Dr. Mamo erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa erokamano mathoth. Ne director na Philip Ochieng, producer na Pape Chokoth kod team duto te ma obiro kanyakla mondo mi okel chenro mar penj. Laktar erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, Oriti Masani. exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress,
no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Negin gigik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngima ne wuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo negin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katube no warore molokre kapama undieko kdadem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Dware nadi en achiel ketho osiep mekinda kata wat mekinda gi wuonu miluongo go. Andhoga mole kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Ka dhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chabich katicha bich kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6, lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachil kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka.